Achiel kuom weche manotwagie gi jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe ne en jiwo ohala e kind jo-ohala matindo SMEs. Ere yore kata ber ma jo-ohala matindo, ja-ohala mantiere iwacho ni gem kuchocho. Sani wawuoyo e weche mag export gi import, to samoro kia ni en to ere thuolo ma intiere godo ei COMESA ni. Be nitie thuolo margi nikech ne wawinjo kanyo ka jatend migawo no mar wechego mag pur wacho ni nitiere thuolo ma bende koro gigeto mondo gijiw jo-ohala gi matindo. Thuolo mane ma gintiere godo e COMESA? Jo-ohala matindo tek ne dhi uso gire piny maloka nikech okia conditions madware kucha mana achiel. Jo-ohala matindo ibedo kata ka China dwaro avocado, gidwaro container ma ng'ato achiel ok nyal timo. Koro jo-ohala matindo itet mondo giriwre through associations. Ma ka gido order maduong' moa China kata Europe to gipongo container eka gitero. Koro jo-ohala matindo ber ka giriwre, ging'e rules madwarre, giriwre ka gitero moko loka. Tachiel ng'ato achiel ok nyal timo. Kaduoko e Lowland, onego bed ni korwa inyiso ji kata ka pidho avocado no, upidhe mang'eny moromo, odhi e container, ka en rech, uprocesse, ikawe mong'ad maber, idhi loko, odhi iguse loka, ok rech man gi chok, igolo fillet. Onego bed ni watimo kata factory maloso fillet en Kisumu kunde ka, one of the beaches emantie. Koro ing'ade kanyo, mon tiyo kanyo, jo-ohala matindo ka tiyo kanyo, gibo tero rech, mana achiel giyudo pesa, gibo kawo mgongo giuso, gino miyogi income, create employment, koro living conditions bedo better, pesa be giyudo in time. Koro jo-ohala matindo gi ber kinyiso gi market ma okono mondo giriwre gine kaka inyal donjo that market. To kidhi kedi ng'ato achiel ok inyal. Koro arrangement mar COMESA konyo ji bete achiel mondo tim ohala no.